are they reading from the same script? Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj manonat Collins Oyu orako paro mar aput mar somo mar duoko chenro mag somo mag ECDE nyaka ni duol mandiko jopuonj e pacho ka mano Teacher Service Commission. Oyu mane losi kaunti ma Kisumu koni ber ka jopuonj mag ECDE bayudo sara moriere kendo ma iyudo dwe ka dwe. Bedo kod paro mar skunde ma giorogo jonyuol nyiewo uniform kata lewni goeko mag somo e dukni magine giwuon ema giyiero. Okwayo gi mondo gilos nengo achiel ne lewni mag somo mondo mi jonyuol oyud yot. Owacho maler ni ECDE onego ng'i kaka jopuonj ma bende nie bwo Teacher Service Commission. To wan ka gisebede bwo Teacher Service Commission, wan tiere gi schemes of service midhi chulgigo. Ok wadwa ni jopuonj mag ECDE ochul kaka moko njano kichulo Turkana ni mi gorogora 2 mar oduma gi gorogora 1 mar oganda. Mano inje puonj makanye. Apani mano nyaka koro rum. Ai bas koro kendo mogik kamedo mana matin wach uniform bentiere. Inyalo yudo ni school kaka Kisumu Boys oketo nyithi jonyuol nyiewo uniform kamoro magin mang'e bechgi. Iwinjo Kisumu Girls be nyiepo kama chielo. Idwaro ni standardized prices mag uniform obedi. Nyakona Ramogi tok lipod nodwa ni wakaw yo matin. Emmanuel aparo ni